Mogo kuom jodak mabo basi e kaunti ma Kisii obago ng'anyo mar seyo jaod bura Ramogi South Silvanus Osoro kendo sundo ni kaune okang' mar chik ewi tulo manyocha omuoch e gwenge ma Nyakembene. Gigolo ywak bang' hinyruok manyocha otimore ne moko kuom jotije kaunti ma Kisii kod jopiny mamoko. Ne otelnegi gi MCAs moko e sundo meko mar Osoro. Ma timore ka jatend migawo mar omenda jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu bende osechako chenro mar temo riwo wi jotelo ariyogo kanyakla.